uongozi ni wetu. Ramogi seche ma jopuonjre mag higa mokwongo donjo e kuonde mag tiegruok oting'o mbalariany mopogore opogore pacho ka, lokruok ewi chenro mar siro somo e weche mag omenda pod dhi nyime ka buogo jonyuol mang'eny ma onyiso luor ni samoro ok ginyal bedo gi yot mar yudo omendago. E kaunti ma Kajiado, jonyuol pod kale midhiero mar ndiko obok mar oro kwayo kaluwore kod lokruok manyien e weche mag sir mag omenda e somo mar mbalariany. Kata kamano, kar tiegruok mar tije lwedo Masai e boma ma Kajiado to ketne yore mag konyo jopuonjre mondo mior ote kokalo e yor lony manyasani. Ramogi ma en lipot molosnwa kod jafumbo marwa Brenda Rawer, kata kamano ikelnigo yo machalo kama. Kar tiegruok mar tije mag lwedo ma Masai, Ramogi Yunis Mulei ka donjo ka okelo nyathine mondo mi obi osom kanyo. Yunis lerno kawe thuolo mar juma achiel ka oro kwayo mar omenda mag somo mag mbalariany kapok oyudo duoko. Kata kamano, pod en gi buok ni ponono kwayo mare ok bi chopo kare. Ili tutatisa sana, tukaenda cyber, tukaenda wapi, karibu wiki moja hivi tukijaribu. Last week Thursday ndio mtoto aliamka saa 8 ya usiku. Akajaribu na simu na ikaenda through. So sasa from there ndio tunangojea tuone vile serikali itasema. Japuonjre ni en achiel kuom jopuonjre 2,254 mane omi thuolo mar timo kit somo mopogore opogore e kar tiegruok ni. Nyaka chop tich adek, jopuonjre 100 kende ema ne osendikore, ka pod ilero ni ng'enygi pod nyagore gi ndikruok ka moko pod manyo omenda mag somo. We are expecting around 2,054 trainees that were placed by COOPs in our institution, and those that have not yet arrived, we really urge them to come and report, because we are going to assist them when they are here. We have a team of both trainers and student leaders who are assisting these students to complete the process. We apply for them both day and night, and as early as 7 and as late as midnight they can walk into this center and they'll find the trainers here and also the student leaders to assist them. Jonyuol mang'eny bende koro wito geno margi mano ka bang' nyithindgi oro kwayo kokalo e mbui manyasani mano mar ndikruok. Migawo mar somo e kaunti ma Kajiado oro kwayo ne sirkal mondo mione ni jopuonjre mawuok e anyuola ma yutogi ni piny okowe oko. Wengi sasa hivi hata chakula ni shida. Kwa hivyo sasa hivi wakiambiwa walipe fees, na fees ya shule ya university colleges imekuwa mingi, watoto wengi watafungiwa nje. Ni president ajaribu kabisa iwezekanavyo, watoto wasitume nyumbani, na hiyo process ya help na scholarship wajue kama wazazi vile watatufanyia. We are trying to encourage them that it is not them to determine how much the government is going to finance them. It is them to come and apply for the help financing, for them to be classified in the 4 categories that the government has talked about. Japuonjre mora mabiro yudo thuolo mar ndikruok biro donjo e mbalariany kata kuonde tiegruok mamalo mag lwedo ma ok odewo kuonde ma giwuoke. Omenda mar somo biro konyo